Machiegni kendo Jackie Musolo osidhi kaka ogai mar dhot mar jogem modak e sub-county ma Uriri e kaunti ma Migori e nyasi manochope kod jodong Luo mawuok e dhoudi mopogore opogore e kaunti ma Migori kod oko mar kaunti no. Mana kaka jafwambo marwa George Juma lero, Jackie mo meeting mar tieko pogruok mar siasa mosenenore e sub-county ma Uriri kendo konyo riwo ogendini duto modak e sub-county no. Ote mar achiel mar oganda Luo kaachiel kod kwe ne omipek e kinde nyasino mar sidho Joakim Ous Olo kaka ogaino mar dhood mar jogem e sub-county ma Uriri. Wan wariwre mondo wabed gi kwe wati kanyakla achiel. Mae momiyo wayiero jodongo ma kamagi mondo oriw joma tindo gi mine gi joma dongo mondo wati kanyakla achiel kama wantiere Migori County mondo wadongre wadhi nyime. Mondo weche mamoko mamiyo ji ke mamiyo ji pogore mang'ane obed maonge to wamakre obed ndugu yangu kwa romo ndugu yangu. Jodong dhoodno mar jogem ka otele kod ogai margi Joakim Ous Olo wacho ni achiel mar oganda ema nyalo nyayo dongruok kaachiel kod kwe ka bende kaka jodongo gidhi nyime kod lando kwe kendo riwo oganda duto ma oting'o josiasa. Kobed gi pogruok omiyo kwayo thuolo man ka gibodong' oko wabiuru mondo wabed gimoro achiel mondo warit Uriri gi duol achiel e yor kwe. Siasa agombo ni kaber kik wapogre ni ng'ane mondo wagore kik ji gore siasa. Gibi giket joluo riwre ka nitiere wing moro maringo kandu to riwre gi wadgi mondo mi kaka joluo ne ji dhawa to kisedhawo gi wadu to ji timo gimiluongo wasungu mane puonj waluongo ni reconciliation. Geche ni bedo kwa ng'uono to ji bedo kanyakla. Mae modwaro ni mondo jok ma kadipo ni ke moro betie to ji reconcile mondo ji obed kanyakla kaka oganda achiel eka wan gi teko. Kaka ji noriwore no ji pod odong' mana koriwore ka wadhi e piny Luo to wabed gimoro achiel gima miyo ji pogore oaye gima miyo ji bedo ni koro wapogore no magi jong'ane to magi jong'ane oaye. Jo Uriri gin mana jo Migori sub-county kaka jok mamoko jo Migori sub-county. Wabed gimoro achiel waherre kaka joluo. Ous wacho ni oganda koro nyaka were kod siasa makelo pogruok kendo kwa josiasa mondo koro wetie kod rawere e kelo koko kaachiel kod pogruok e kind oganda Luo. Siasa biro ka higa manyien ka higa 2027 agombo ni ji obed gi kwe nyaka wabwadol siasa mwatieki ma ji ok odhawi ok agombo dhaw obed Uriri ka kendo agombo ni kaber nikech josiasa tiyo gi rowere agombo wati kodgi e sa siasa otiyo kodi to bang'e to weyi kanyo samoro iminyori to en odong' kongima samoro imitho to en odong' kongima nyithinde be onge kata kanyo to in muterie agwayo ni kaber jothindwa kik donj weche mag siasa ni itiyo kodgi. Jodongo gi mar dhoodno mar jogem bende okwedo siasa momondo e kaunti ma Migori ka giwacho ni mae thiyo chenrogo mag dongruok. Mochako kampen moiwgo dhano ka dhano nigi kite mano momiyo kete mondo jok ma kamago oneno yo mopieyo gigo nikech dhano nigi kite e chunye to wamiye teko mondo jok ma kamago oneno kaka wuoyogo to opieyogi mondo siasa moiwcha kikel pogruok e kind oganda to oganda obed kanyakla achiel. Ogai mar jogem e sub-county ma Uriri meeting mar tieko pogruok mar siasa mosenenore e sub-county no ma Uriri kendo konyo riwo ogendini duto ma odak e sub-county no. Tende biro nenore lon kokawo jende ka ajensi ka to keto machiegni kode to kwakogi to umogi mana kaka gweno umo nyithinde to ketogi bute to wuoyo kodgi to puonjogi to gin be koro ka chieng' moro jodongo wuok to gikawo kar jodongo koro gidhi godo nyime. George Juma, Ramogi TV, Migori.